Karamogi ni Rio Makare machiegni weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng. Riwruok mar okinde pachoka LSK okwedo mokalo tiyo gi jolweny e ng'anyo mar kwedo sirikal. Gimedo wacho ni mano biro keto piny Kenya kama tek. Ne giloso bang' limo jok manoyudo hinyruok e ng'anyo e osiptal mar Kenyatta kawuono, kama okindego wacho ni giseyango obila mosebedo ka tiyo gi lisasi ahoyaye kuom jong'anyo. LSK bende osingo mar yawo bura mar chwalo bura mag obilago eko e doho. As LSK, we can say that we'll be filing a petition. Police should be able to be properly dressed and can be identified so that people are aware that these are police officers. But to see police dressed as if they are part of the thugs, yet they are fully armed, it brings a lot of fear to the general public. And also the question of how can you hold accountable someone that you cannot identify? Because the video with the red pickup, I remember even seeing it at the Supreme Court, and the plates were turned up, so you cannot see them. And my question to the Inspector General of the National Police Service, this is the kind of service that is giving to Kenyans, that so that we cannot be able to identify the killer cops. We are not able to identify those who should be held accountable. Because when you fully mask up and you're wearing a hat and you're covering your face with a bandana, the aim is to be able to perpetrate violence and with total disregard. And this comes after the backdrop that the head of state gave a second presidential address saying that not in his tenure, not in his government, these things are not going to happen. And these are part of the reasons that the continued mistrust of the public, because the head of state speaks with one side and yet his actions of his agencies say something. We should be able to identify who are these police officers. We should be able to identify them by their rank and by their names because they are properly uniformed. And further, the other policeman who shot at some of the journalists as they recorded the arrest of others. And I think people have been able to share his name and identity. Will be taking legal action against that particular officer. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka koro kwayo jatend piny William Ruto mondo kwero obila owe nego rowere mosebedo kawuok oko ka ging'anyo. Koloso tok limo jotuo manoyudo hinyruok mag lisasi e kinde ng'anyo mar kwedo paro mar chik omenda ma higani, Kalonzo nowacho ni piny Kenya en piny manigi demokrasia kendo gibiro bedo ka gichwalo buche nyaka e doho mar piny mangima e wi maundu mar nego jo Kenya mane ng'anyo ka dwaro ratiro margi. Kalonzo bende wacho ni gimotimore en ranyisi ni wang' jo Kenya sani oyepo kendo koro jotelo nyaka bed motang' ni mar jo Kenya koro dwaro telo makare maonge mibadhi. In a democracy, it cannot continue. And by the way, I want to ask William, is this a democracy or a military dictatorship? We're going to document every case, perhaps even revisit the International Criminal Court, and this time talk to them about the atrocities committed against the Kenyan people. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. Saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today nobody is going to throw, those millions in church functions, millions will now be asking where are stolen from. So this is now a new country. That's to GDS. Jiario nyo magi e kinde ng'anyo otimore odhiambo manyoro Rongai Kajiado. Kuom jogo wito ngimagi ne nitiere nyathi moro achiel eigi. Ringre nyathino noter e ringre ma jomotho mar Ongata Rongai Referral Home e kaunti ma Kajiado. Ne en odiechieng' manyochako kaka pile ka anyuola mathoth mar Rongai nyowuok oko mar ng'anyo, kata kamano ne girakore gobila, gino ma bende nokelo tho mar moko kuomgi.
Jo-Kenya e piny Canada noriwore gi ng'anyo mamuol e boma ma Toronto e apis mbetre mar Kenya e pinyno ka giting'o otese mondiki giwacho ni gin e piny maoko to pod gigeno piny Kenya kendo gidwaro ni ratiro mondo obedie. Giseyo nek motim ne rowere ma pacho ka gidwaro ni mondo okaw ndamo ne obila matimo kamano ka bende gikwayo Jo-Kenya e pinje maoko mondo riwre kod jowetegi ma pacho ka mar kwero telo marach. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo omako bura mar rucho oko paro mar chik mar omenda ma higa 2024. E ote mane ondiko ne spika mar od bura Moses Wetangula, Otiende wacho ni od bura kod jatend piny onge gi teko mar golo oko kata timo lokruok mathoth ne paro mar chik mosechopo e somo mar adek. Otiende lero ni yo makende mar wito oko paro mar chik mar omenda mar higa 2024 en weye mondo chak tich ayanga, bang'e to jood bura dhi timo twak kendo puodho paro mar chik mar rucho chik mar omenda no ero oko e odiechieng' ma kamano onego bed ni chako tich ayanga. Kaluwore gi chik mar 115, jatend piny nigi thuolo mar ndalo 14 mar keto koke e paro mar chik bang' spika chwalo ne. Ponono ni jatend piny otamore keto koke e paro mar chik makamano bang' ndalo 14, paro mar chik makamano chako mana tiyo ayanga. Ma yangore ni paro mar chik mar omenda 2024 dhi chako tich ayanga tarik 9 dwe mar 7 bang' jatend piny William Ruto otamore keto koke e chikno chieng' tich adek mar jumani kaluwore gi ng'anyo mar kwedo chik manomiyo rowere mag Gen Z omonjo od bura mamalo tich ariyo jumani. Obila mag okwach kich e boma ma Kisumo ochako timo nonro mar ndhiyo achije buora manomonjo duka moro e kadak ma Nyalenda mayudore Kisumo Central e seche manye jopiny ng'anyo. Dukano miluongo ni Uppermart Supermarket ne otur kendo achijego mathothgi ne gin ojende nokwalo gas mag tedo ma kwan-gi pod ok oyangi. Jatend obila ma Kisumo Central Peter Mulai owacho ni giseyudo tipo mar wang' dede manyiso jok mane kwelo e sach monjno. Ogolo siem mager ne jomaundu mathoro kawo nafas mar kwelo e seche moluo ng'anyo mamuol konyisogi ni ndalogi kwana. Zetu zimeweza kuchukua na tutaadapt hizo cameras. Wazazi wetu wa CID wale wako na professionalism on that side wa sense of crime personnel wanaenda tunaadapt hizo nini, alafu hao watu tutawashika na tutahakikisha wananchi kwamba tutawapeleka kotini. Kwa hivyo kama ni mzuri pia nimwambie wazazi, mtoto wako kabla hajaenda maandamano ongea na yeye. Kwa ajili hii kitu haitakuwa tu vile unafikiria. Tutapeleka kotini na huyo mtoto labda ako shule atafungwa. Na wale ambao wameenda na hizo gas afadhali urudishe. Rawera ma jahigni 30 rem nego e kar thieth ma Coast General Hospital Mombasa bang' obila achiel gi magina e kinde ng'anyo manyotimore odiechieng' manyoro. Rawerano miluongo ni Ahmed Mohamed koni ne riko wuok manyo thuolo mar tich e kambi mar agents matero ji e pinje maoko eka norodhno gi jong'anyo mane obila keyo e alwora ma Sabasaba. Min rawerano koro ywak ni piny owacho mondo okonye e yor thieth mar wuodeno mokoni mosebedo katimo kibarua eka giyud kaka ginyalo chiemo. Obila Mombasa nochako keyo gi magina rowere manye monjo jopiny kendo turo dukni alworano ma Sabasaba kod Buxton. Nenda zangu nyumbani Kisauni. Risasi ilipigwa nyuma yangu. Imenipiga kwenye kiuno, ikatokezana kwenye tumbo. Tukifika hapa Buxton mbele ya junction ya Makadara, risasi zikaanza kulia. Moja ikanipiga, nikamuuliza mwenzangu, nasikia kama kitu kimeniingia. Nikiangalia hivi naona na bleed. Ikabidi wakachukua boda fast wakaniwaisha Jocham pale, nikapata first aid. After having first aid nikaletwa hapa Makadara for emergency, nikavuliwa nguo nikapelekwa theater.
alikuwa kutoka kufuatilia mambo yake ya safari, hakuwa kwenye maandamano, ndo akakuta mpigwa risasi ya mgongo kaja na huku mbele kwenye tumbo. Sasa naomba serikali ifuatilie, nisaidie kijana wangu yuko hospitali. Yeye ndo kila kitu kwangu, anisaidia. Kwa hivyo naomba serikali itende haki, nisaidie. Naomba serikali hii mambo ya kushoot innocent people wasitishe. Sisi tunatoka youth kutetea haki zetu. Kwa hiyo tunaomba tusikilizwe na hii mambo ya innocent kuuliwa iishe. Kumalizia, serikali, you are not fighting against terrorists, you are fighting against youth, unarmed youth. So, angalieni vizuri kwa makini vile mtahandle youth. Gavana ma Migori Ochila Yako wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi kawo ting' mar thieth mag jogo mano hinyore kinde ng'anyo manyotimore jumani e kaunti ma Migori. Ochilo mane wuoyo kinde mano timo limbe ne jogo madhi nyime kod yudo thieth osiptal maduong' ma Migori bang' obila chielogi kod magina e kinde ng'anyo, nowacho ni ji 7 nitie mano yudo hinyruok ma pod dhi nyime kod yudo thieth. Gavana ma Migori noseo obila kuom tiyo kod teko mathoth kuom jong'anyo. Ji 7 midhi chulnegi omenda mar thiethno gin moko kuom ji 11 mano hinyore e kinde ng'anyo mar Tich Ariyo kod nyoro e kauntino. Wan kaka jotelo gi paronwa ahinya gima ne ok wang'eyo ni wasebedo kwachano gik moko ka gima gin nyithindo nyaka chieng'. Nyaka koro migi kinde, nyaka koro jiwgi, nyaka koro gin bende omigi thuolo mondo giyud kaka gitiyo, giyud kaka gik milosogo duondgi kata dwarogi bende okete iye kanyo. Dwa wacho ne nyithiwa mang'anyo e Migori kata Kenya duto ni chik mane oketi ei sheria, chik moket ei pend chik ma en constitution oyiene ji mondo ng'any. To gini nyalo mana timore maber ka jogewa matindogi kata ji duto mang'anyo otime ka ok giketho gigegi. Mohinyore mokele osuptal ka ma osuptandgi gina nyithiwa mane wagero negi osuptal gi jo Migori duto. Sirikal matelo ne bro kawo garama mar bil maggi. Chenro ma pile ka pile odok e wang'e e boma ma Kakamega bang' ng'anyo ma sundo sirikal ewi paro mar chik mar omenda mane jatend piny Kenya William Ruto owito oko. Johala manyo oloro duknigi ka giluoro monj mag jong'anyo ne koyepo okinyi ma kawuono kendo dhi nyime gohala. Johala go wacho ni ne ng'anyo ma chieng' Tich Ariyo kod nyoro Tich Ang'wen nomiyo giyudo lal maduong' mag ohala. Kata kamano, koro gidwaro mondo sirikal owinj kwayo mar jopiny. Mimi kulingana na mimi Tuesday town ilikuwa ikaliki. Na mimi kama youth leader wa hapa nikiwa hawkers hapa, biashara bado ingali chini, although vitu mingi tulipoteza. Kwa hivyo mimi kulingana na vile rais aliamua ya kwamba hii kitu aweke sahihi, alijaribu lakini tungali tuko na tension sana na hali ya biashara haijakuwa sawa. Kuna wale wamepoteza vitu, wamama wamepoteza vitu. Mimi ukiangalia mgombe ilikuwa takani uzwe Tuesday. Hadi leo ni siku ya Alhamisi. Imagine sijauza tangu asubuhi, niko na shilingi 10 peke yake. Rais amefanya vizuri, lakini bado hatujaridhika kwa sababu hatuna uhakika kama yale amesema yatayatimiza. Kuhakikisha kwetu ni kwamba ange withdraw hiyo mambo na hiyo finance bill, ndio tukue sure Kenya itakuwa na amani. We are very peaceful. Sasa kila mtu anafanya kazi yake. Hatuna jambo lingine, bali tunasema wananchi warudi kazi. Shida ikipatikana tena tutapata ingine. But pia imetusaidia kujua ya kwamba wale watu wenye hawafanyi kazi, wabunge wenye hawafanyangi kazi, hiyo ndio itakuwa desturi. Atakuwa anatuambia kwamba wewe hii muda yote pesa ulipewa mwaka mzima umefanyia nini? Siku si mbaya sana, but watu vijana wameanza kuandamana. Wanasema kulingana venye amesema ana sign. Hata sign hiyo katiba. But vijana wameanza kuwa na shauku, wanasema baada ya 7 days in between anaweza sign.